miamo konwa de machana de ni mo por interesante no lo kata kontrak ma kata ko por de am lo re pa so militar para que ni ma ko ani no de am so mo de por kami de ko por di sani jo pinyo machana ko tre ko ko erokamano fast achiel kwa wuok mabende waseyudore kaunti ma Muhoroni. Wadwa ni walosanegi jopiny kochno kod pek kod midhiero mabende ula osebedo ka kelo ne oganda e alwora kaendi, mabende wayudo ni kata sani gwenge Central onde moko Kisumu kendo bura osedare e utigi ka gimanyo kuonde jot ma oting'ore ma ula ok chopie. Ka ok kamano ni adhi e piny ma kendo kino wacho ula medo dhi piny maru pachona kod okenge e kedo kod miyo geng'e oganda onyango mondo inyisa to in pati chalo nade mawasi kamano kwaneno kaka ula ni sani chalo, waneno ka ohinyo ngima ji, dhano tho mang'eny. Gisani nitie kamoro ma dhano osethoe mang'eny kendo moko imanyo. Koro onego bed ni sirikal wuok oko kendo ng'i kaka nyalo konyo japiny. Ke japiny ni ema notero ng'ama otelono kaka President Ruto mondo ng'i kaka onyalo konyo jopiny ngima odhi makare kendo ng'i kaka ginyalo chungonwa yore mag floods chando godo ji. Kamano. Machiegni ng'ama chielo mana mapiyo machando awazikadi nenga kapumdisi digu kapoleka pomdisi digu ola osebedo kata konya ojwe nyojo pinywa ka kabisa kendo nyaka sani jitho pige bende ywero puothe wadhi mwalo. Wakwayo jotelo tema tie mane wayiero mondo giwuog oko gikony piny ka gikonyo piny enena next ora mondo mipite mwalo dhi mwalo to piny banyana to diena jopiny yore matek kabisa sarasa karwaka cham nyodhi gweno dhi gimoro moro dhi kinero kaka ira banyana timore jo kama to wana tabu koro piny wuog oko mondo konywa. Erokamano. Aniluonga ni Judith Achieng' Otieno. Sirikal mondo okonywa nikech oula negowa, onge kata kaka waloki, kaka wan joma piny onge kaka wapethi. Okonywa, sirikal owuognwa oko mondo okonywa wahinyore. Aniluonga ni Nancy Omondi, adwaro sikae kaka ula terowa ok ber. Oula oseywerowa nyaka e chiro kae, nyaka gik ma wauso oula ni oseywero kendo wasedok chien nyaka gi ohala mang'eny. Kendo sani wakwayo sirikal maduong' motelne gi William Ruto mondo okonywa nikech kaluwore ni wakia kaka wadhi timo kata kaka wadhi chung' bende wakia. Wakwa sirikal mondo okonywa mondo wadog e wenniwa kaluwore ni oula nyicha oywero gige wate nyaka cham mane wapidho e puothe te oula oywero. Wadhi bet gi kech sirikal konyowa nikech onge kaka wadhi timo. Erokamano. Paro ni okenge mage ma sirikal owinjo tim mondo ogeng' oula? Waneno ni mondo sirikal mondo oketnwa oula madongo dongo e bath ndara kata mane e yore wa mwaluwo mondo mi ka pini obiro to koro pi kala direct moko baro e chichni wa moko baro kata mane puothe wa. Machiegni. Hello, I go by the name Alfonso Mondi, all the way from Awasi, that is Nyando sub-county. Okay, floods has been over there, all over the country, wherever. We ask the government to come in practice and do something out of this, yeah? So we can't only be talking about floods. We must be talking of other means that can be used to do away with floods. So first of all,
you find that the architectures that were responsible for the infrastructures, some houses were built across the lines of the waters. So, maji kikuja, kama ilikuwa nje ya maji, lazima itapita tu hapo. So italeta hizo mporomoko, unapata? Italeta hizo mporomoko. Sasa tena hatuwezi pia laumu nini wananchi, atusikie mara huyu amejenga huko, hapana. Mtu kujenga kama tuseme Nyando, si wengine wanaishi huko na kumekuwa na floods, si ndio? Hapo ndio babu zao walizaliwa. Sasa kuwatorosha hapo kuwapeleka kwingine bado balaa. Lazima gavana kuja waambie like tukiwatoa hapa tunapeleka to another place. Unaona nini rahisi. Then tena tunasema viongozi pia wajitokeze. Pale na tumbo yako kama nchi, si kama vijana tuko hapa kiza. So viongozi watoke nje wasaidie wananchi na wananchi pia wakuwe pamoja na viongozi, tusaidiane kwa pamoja. Karibu bana Machegni. Ninga rosa chini chieng. Wasi. Mwogo yangu naenda serikali. Na hii viasi yangu rabu mwogo naenda na maji yote. Saidia. Naenda na hii dunia. Yote. Saidia dunia yangu. Mwogo yani mwogo. Serikali imetinua ng'ombe konyo mwogo kikiki. Kati na ula mabele mondo pikiki ywero mwoka. Mwogo nyawaro di te serikali Ruto konya. Kamano. Ni kwa tieko ng'amogi. Yes, kwa majina ni Kennedy Omondo Odhiambo from Awasi. Ayo. Dalaka idwaro ni mondo both national and county government to come in and build dikes and where we can stay to be safe. Dalaka idwaro ni mondo ji odhi ogere governor gi presidents telo mapiny gi telo mamalo mondo odhi mondo olosnwa piny kae. Sawa. Haya, niluonga ne William Mutieno aja Awasika. Sana dwasie MCA wa kata kama ichunge no ngiane mtaro mabathe no pi ok nyal dhi to kae mamine wa use. Koro wano kwanja bila. Adwasie mo Honorable Maurice Otieno Ngeta kod chairman Mawasi mondo yaw drainage Mawasi pi odhi mwalo wethago mine mause chiro kae. Machando Kenya sani to kata Ruto ng'eyo. Pero kamano inya Cleophas mago moko kuom kwayo kata paro mopogore mabende jodak kata jopiny Mawasi ogolo kotiyo kod gigo mawinjo bedni jotelo kata sirikal timo e kedo kod weche mag oula. Iwinjo ka gikwayo kanyo ni kaber to winjo bedni sirikal oger dikes kata pithe madongo maka pi obiro to nyalo kalo katero pi e nam. Kata bano gisani bende wayudo ni kata nam owuon bende olo kaduogo oko mabende ji kia ni to wacho oula ni en koth koso nitiere lokruok e futo mar kor lwasi mabende dho liech dendo ni climate change. Kao kamano magi weche mabende wamedo luo ka endi kotiyo kod wacho oula mabende sani osaso piny Kenya kod alworane mabende wadwa ni wang'eni to ere kaka inyalo timo kang' mane minyalo kaw mondo miwach ni ogeng' nikech oganda wito ngimagi, oganda wito mwandugi, oganda odak ka nigi luoro nikech gikia ni to odiochieng' ka piny oru to odhi muomo kanye kendo jomage madhi wito ngimagi. Kao kamano taduoko ni e studio mondo wadhi nyime kod weche ma bende waluo e Wasika endi kotiyo kod midhiero ma bende oganda kalo e mopogore opogore then bange bende ang' watim ne oganda chenro kata nonro mar Awasi kaka ng'e gwengewa. Kao kamano Cleophas tan kuomi e studio mondo idhi nyime kod mbaka oromo. Cleophas. Agoniro kamano Millicent Adhiambo ng'ano wacho ni gima thago Kenya Ruto ng'eyo. Wan ka giwelo wada winja ne bende gini gima thago Kenya bende sirikal ong'eye e yo makare. Millicent Adhiambo dhi many weche mamoko bende mapotimore kar kanyo matimore kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Nyakoro mo jwang kapod wantiere kar kae ado mana dakika 4 kendo adhi yweyo mar ariyo kendo sani ang' ayud thuolo mar dhi ane studio ma Kisumu